e kako bedi. Higa osebedo mapek kendo mayot ne joma opogore. Midhiero osemako johala, joma nitie sekta mar wuoth kaachiel kod mamoko ma osemulo ngima e yo achiel kata machielo. Bende bajet mane piny owacho mokalo puodho osekonyo jopiny. Singo ne ochiwe kinde kampen, to bende jo Kenya oseneno bergi. Joiso Duor luonwa kaka uchumi osedach e higa mar 2022. Budget mar hikomenda mar 2022-23 ne olandi kendo jo Kenya ne oyudo thuolo mar golo pachgi. Omenda ne oket tenge mar bero ngima jo Kenya, ne opogi e yo mathoth. Sekta mar apeyni noyudo shillings bilion 212 kamar teko noyudo bilion 99. E yo machielo mar bero ngima jo Kenya kod kedo gi dhier, omenda maromo shillings bilion 68 ne oket tenge. Pur en oguro mar uchumi mar Kenya. Omenda maromo bilion 46 ne oket e jiwo nyak mar chiemo. E higa ma osebedo mapek ne jomoko, ahinya kaluwore gi biro kod landruok mar midhusi mar korona mane omiyo jo Kenya mathoth olalo tijegi, e ranyisi mar jiwo ngima oganda, shillings bilion 39 ne oket tenge. Mondo chiemo owuoge puodho nyaka e chiro, sekta mar wuoth ne oyudo shillings bilion 33. Lony mag tudruok manyasani osebedo achiel kuom derepe mag uchumi kendo shillings bilion 15 noket kanyo. E singo mar sirikal duto mosekalo, jiwo kembe kod nyuolo tije ne giyudo shillings bilion 10. Kaluwore gi okang' mane sirikal okawo mar golo omenda mar ng'uko nengo modhi, jopiny ne ochiwo ywak margi. Okang' makamano ne omiyo nyaka nengo chiemo oidho ka ipimo gi higa mokalo. Lokruok mamoko bende nonenore tok yiero mokalo. Pinyo ru to fuelo medi. Pinyo yaw fuelo medi. Wan wahinyore kaka jopiny. E wechego mag singo, sirikal mar Kenya Kwanza ne osingo duoko piny nengo manyiwa mondo weche mag pur odhi maber. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. E kinde nok mar mok kuon pachoka, piny owacho noyango bech mogo makende mar konyo jo Kenya e kinde mag bei oidho. Mogo mane uso mana shillings 100 kende. Saidia sana wananchi kwa sababu watu wengi walikuwa wanalala njaa. Na hata lishe haikuwa bora kwa sababu haikuwa inawashibisha. Yani serikali imefanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo kabisa kwa wakazi wa Bungoma tumeshukuru sana. Toka luo record report mar duol mochung'ne chiwo kwana e lo piny owacho KNBS, nengo mar ngima podi ni malo kod atamalo 9.1 kaluwore kod idho e nengo mar chiemo kod wuoth. Nengo chiemo oidho kod atamalo 13.8, wuoth oidho kod atamalo 13, teko sitima, udi kod mwandu ma e buolo to oidho kod atamalo 6.2. Joiso Duor, Ramogi TV.